Kar kunyo mula ma Bimbo e kaunti ma Siaya yamo manyien chako kudhoe. Mine koro wuok oko kendo donjore tije makinde mathoth okawni mar joma chuo kendo gibedo e paro manyime ka gimanyo ne familia mekgi. Alice Adongo jahigni 58 mayudore tij kunyo mula bang' tho wuon pargi kendo komakore gi chuo kaka Edward Owino. Alice muomo gi chir kendo nyiso nyalo mar joma mine e wuok oko kendo tiyo matek. Vincent Adhiambo miyowa sigana ni. E gengode mag Bimbo e kaunti ma Siaya, e chieng' mager, chuo gi mine duto tiyo kanyakla ma ok odewo ohinga mora mora. Tarimbo ywak, nyundo duong'ore ka baro kite e bugni matut e yor dwaro mula mopondo e bwo lowo. E buru machalo kama, joma chwe mathoro bedo gayo para manyime ka gidonjo nyaka e bugni matut e yor manyo mula kaka yor yuto margi. Kata kamano, ma koro chalo sigana e kar kunyo mula ma Bimbo. Ka gisani, mine bende koro donjo e tijni kendo temo loko paro makamano. Warado gi Alice Adongo, ma jahigni 58, miyo manigi nyikwaye 3. Alice en chi liel mane odonjo e tij kunyo mula bang' magoro ne lal gi wuon pargi mane jakuny mula igni mosegwaro chien. Tich mar kunyo mula nadonjo kokenda gwenda yudo ka en tich madhi ga mbele gweng'ni. Then jawada mane okenda ne tiyo tich mula. Then notho. Koro ka notho to bang'e koro naonge gi yo moro amora mananyalo tiyogo kaka en neno kolabo gi ji to gitiyogo. Then koro naling' aling'a tiyo matije mamoko mag jua kali. Gikunyo, giyiero, iluongo na ayara. Gik mamon yiere wi kidi kagi igo ayara go. Koro bang'e to naneno ka go ayara no naneno koro ok nyal bedo maber gi ngima. Naneno ka ok nyal go kod atwa moro. Chopo 2012 2013 to nayudo ng'ato mane wakolabo go. Koro ne wakolabo kode mane watiyo kode mwatiyo maber. E sama mine moko choko lowo modong' duro kendo manyo mula igi, mine machalo Alice to seyudo thuolo mar tayo kuonde kunyo mula. Thuolo mathothne joma chuo ema bede. Alice wacho ni kata bedni gidonje tijni okoyot ka pogruok neno e kind tije mimiyo mine kod mago machuo timo. Pogruok mantie sani ni koro kata ka koro kaka shaft ma ikaini ng'ato nyalo yudo thuolo mar kelo nyuka, chai, mkati, gik moko gik michamo. Gikelo gigo, tayara bende gitimere nadi? Ayara bende gigoyo. Ging'iyo ni mine gin jok ma ok otegna ahinya, nitie tije moko mok ginyal tiyo. Kata ka koro ndalo manyalo miyo gigomb ni giti, lakini chutho nitie moko mok ginyal tiyo. Mondo mi girito ngima joma mine. Edward Owino, ma jahigni 27, ma osekunyo mula 2017, osebudho e tijni kendo rwako gi lwedo 2 donjo joma mine e tij kunyo mula. Wan kaka joma chuo, seche moko wanyalo tieko kata 1 week kapod warito nyondo miwa seya ma waging'e koka idhi los. To ng'ama dhako nyalo biro to tiyo malo ka kata odhi oruoko piny kuyo to oyudo pesa modok godo e ot godhiambo. Gikonyowa seche ma wan kae ni to gin gilosonwa gi chien kocha. Koro ok wabare tich ni wachonge ng'ama nyalo konyowa kata ruoko. Kata kamano tij kunyo mula ok yot ne joma time. Kinde koth, lo manie geng bugni bedo mayom kendo nyalo sienyore gi dhano sa asaya, gino maketo ngimagi kuma ng'awo. Seche moko ka koth chwe to pi seche moko chandowa. Warango ka bugo gitie gi kamoro marach to warango kaka wagero. Koro ka poni wadonje bugo to watiyo gi ginene gambut, helmet, gloves be watiyo godo. Arita mage mowinjore oket kar kunyo mula kaka yorno marito ngima jogo makunyo mula mondo geng' masiche kaka mane oneno 2021 mane oweyo ka ji 10 ne omoko e bwo bugo kendo 8 nonyal resi, 2 ne owito ngimagi. Ka uyier mubede piny e komiti muko ni ng'ane un sasa maburo muochga kapok ji odhi piny nyaka udhi mung'i ni ng'ano kata nang'o motimre. Shaft nyaka bed gi ot mondo ogeng' ang'owa, ogeng' koth. Kech koth ka chwe to yeng'o malo. Dhoni piny kucha kata nyalo bedo matek. Lakini malo kwen lo mayom. Koro mane miyudo ni ka koth osiko goyo dier ot kaka udonjo kacha. Nuno oko ka en malo kamae. Then ka koth osiko goyo sate
to bro yeng'ni. Then e dho shaft no nyaka ger gimineno ka box cha mondo mi bur support o mi shaft no support makoro onge lo manyalo wa koni kabiro koni ka lo moro nitie madwa biro to box no timre nadi ogeng'o tol magidhigo mapiny no nyaka ng'i mabe sate ni spare mok ni mana mano kende koro kok nyal ga chekgi yot mor mondo mi masira moro timre. Alice nigi lek ne joma mine nikech konyo mula ok en mana yor dwaro yuto to en kit ngima magidago bende gweng' mathuolo mag tije tine kuonde konyo mula kamano bedo kar geno makelo konyruok wach ma osir kod Edward. Koro an gima ng'e amaneno ni kaka mama ka mine nyalo bedo empowered e weche mag mining to ginyalo yudo machines mamagigi ma koro joma chuo kotenore to ginyalo paro mine wetegi mamoko kata bed mama man gi min wuon ode to en gi pesa ne moro monyalo kano ga samoro makata kodwa timo gimoro kata mana jaduong' po apa kod kata kokone ni awan gi pesa moro makama wadwa tim gima kama aparo ni mane dhako ma chunya gombo ni mondo monda bimbo mondo bidi ko onyalo miwa gige tich kaka machines ma kata wach ni kaka site achiel kama nyalo bet gi masin mare kamare to bet nyalo konyowa ne wach koro ok wanyal tich ok nyal chandowa kapod warito ginene matiyo kumoro nyonko kobio tinewa. Giwacho ni lokruoge ma iketo e sekta no moting'o ndikore e riwruoge mag saga gin mago mabiro konyo ngimagi kaka jokony mula. Registration to goso chaka tim ka register wate to nyalo bedo sekta ni kwach ka gimoro timore koro kaka within a bimbo ka to jok ma wuok e buk ni machielo go be biro konyo gi yani konyo ka gimoro timore kamoro achiel. Mai en gimoro ma akoni timo gi machineries koro apara ni ka wan gi tudruok gi cooperative to nitie gik moko mwanyalo yudo through cooperative. E sekta machwe mane owenegi oteku mar konyo mula mine kaka Alice lidho mos kariore igi Mariango elela ni konyo mula sani ok en mana mar joma chuo to mine bende sani nyale mana kaka ginyiso e kor gode ma Bimbo e bwo chieng' mager ka giramo ni mine nyalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Abimbo, Siaya County.